Kare. Penj na jolony. Aya, wacho ni penj na jolony ni ere kaka sirkal nyalo timo mondo mi nyithindo yud equal opportunities nikech somo ni is manowe kanyo to wacho ni koro luot waka en umoja inako. Erokamano ahinya. Rigano wit nigi ote machalo kamae. Klewa sedonjo kaka pile chenro an Mathare 4B ka on ka kod minot mama na mano minot mama mama Shakaina gi Masi Nyamera adiere makende sani somo to tek makiani kech pesa ni ema kelo midhiero. Owacho ka ni amoso Jennifer Aguko mano ka en ratanga. Weche thoth anya mantiere kar kae. Kinyalo medo kuom ote ma joneno gi oro. Jo nang'eni moko nitiere mane semako e tielo mokwongo mane wantiere to kar kae. Ang' nyalo mana leronwa kar kacha. Tiego jopuonjre ma puonjo jopuonj ma tiego jopuonjre e weche mag lony manyasani ka ida ber kod somo. Japuonj be samoro onge kod ng'eyo. Teacher training kod capacity building. En moro ma yoni itime yo machal nade mondo mi gigi diero lu. Ok ni japuonjre onge mathoth moloyo japuonj. Goro japuonj penjo to wacho ni ayo tieka idhi. Yes. Mantiere karka. Iwacho ni capacity building gi knowledge management is key. Bero pach japuonj mondo dhio dispense riekono ne nyathi. Nikech iseneno mostly kaka gigi seche moko itimogi. Inwang'o ka government maybe sirikal kokalo kuom migawo mar education giwacho ni wadwa dhi bedo waketo conference moro mar juma achiel ne jopuonj Mombasa mar puonjo gi weche mag ICT. Which is just a conference just to mondo gi highlight the current scenario. But kwadwa ni mondo walok weche mag somo mondo wa create human resource ama jotich makare ma utudore gi lony manyasani to chuno ni nyaka walok yore ma ipuonjo godo. Oningo ni colleges ma jopuonja aeka oningo wang'e ni to ginbe through department mar education ni be waseloko curriculum margi mondo conform gi masani gi rieko midwaro sani mar computers. Gin gi computers e colleges kunde ma gintiere no. Be gin gi internet kunde ma gintiere no. Be gin gi infrastructure madwarore, gigo madwarore e tiego jopuonjere ma nyasani kokale lony ma nyasani be. Ineno. Koro gini chakore gi chien kocha mondo mi wayud nyithindo madhi tiyo madhi bedo jotich e ngima mabiro. Nyaka wang'e ni jopuonjgi wapuonjogi mwamiyogi rieko makare ma ginyalo timore nade ginyamiyo nyithindogi mondo nikech nyathi ok onego bed mariek malo japuonj. Wang'e ni japuonj mariek e piny ka onge ng'ama loga japuonj. Japuonj ng'ama riek mogik. Koro mondo mi ascertain mano nyaka wang'e ni infrastructure mantiere training teachers college training institutions nyaka otimre nade nyaka bed improved mondo wang'e ni nyithindogi yudo rieko makare. Ok wanyal wacho ni wadwa dhi timo STEM japuonj madwa dhi puonjo science ni kokalo kata lony manyasani mar artificial intelligence. Pod okia kata ni artificial intelligence en ang'o. Ere kaka onyalo tiyo gi artificial intelligence mondo los go ang'owa lesson plan. Pod okia. To ma nyathi mosedhi e mbui kachacha modhi o Google moseng'eyo kata tools mag manyo timo research. Emomiyo seche moko inyalo bedo kata e class to japuonj penjo moro. Tino ka japuonj seche moko penjo ni embe dwa bag tino ka nyathi oseginyise ni japuonj kanyo to kitimo maber. Kanyo na paro no ningo bed kama. To kidhi cheko tino ni kaka nyathi cha ne wacho cha modhi otimore nade. Odhi challenge godo japuonj cha. Koro jopuonj ka giwuok e tiegruok e universities, colleges kunde ma gintiere. Nyaka wang'e ni gin be wamiyo gi nafas no makare mar tiegruok e lony manyasani. Makata koro ng'ini wadwaro a scenario ma ka japuonj puonjo okochuno ni oti gi chok gi rula gi board kachacha. Onyalo dhi to tiyo gi interactive smart screen emuketo kanyo to nyalo combine kata classes auchiel. Japuonj adi achiel to puonjo kata classes auchiel. Inyalo dong kata ka in gi japuonj ma best e kwano kabisa ama geography ama physics ama CRE e Kenya mzima.
to inuango ni maybe school moro gionge kata japuonj kwano ama gionge japuonj physics to japuonj achiel cha nyalo serve kata 6 schools in one lesson nikech oketo interactive system model monyalo connect godo nyithindo from various schools magidonje lesson, a virtual lesson. Erokamano John, en ang'o miyo gini samoro bedo matek ne mondo